Kawadhi nyime nyakor mokojwang' en ni mano jafwambo marwa Steve Biko ka entiere county ma Siaya kang'o ka Jaramogi kama igere hembko mar mane en ogai mar ODM Raila Odinga. En chenro ma otelie kod sirikal ka ogai mar ODM Buruginga ka achiel kod jotelo mamoko bendo osechopo kacha kama oting'o jatend migawo mar lweny Pantuya ka achiel gi Wycliffe Oparanya. Magi duto wabro luwono achiel kachiel kendo wabro kelonu kaka gidhi nyime. Ka odhi nyime ni yore thieth nyalo biro bedo kod rochruok malach kaluwore kod ng'anyo mochan bagi kod jochiw thieth mar dhiro dwach ratichgi e sekta thieth gi ywago deko mar osara mar jotije buora rem keto lwasi makare mag okumba thieth e counties. Riwruog jochiw thieth bende dwaro mondo otimnegi nonro kendo pachgi bende kawo kotenore kod gigo matimre e sectors magi. That the weakest link in healthcare is at the county level. And therefore, this indicts the counties as having confirmed that the health function that was devolved is becoming a weight too heavy for them to bear. And that is why we are asking that it's time that we have a conversation